We've been offering attachments to the students from Thoth jodak mane oriembi kaluwore kod chenro mar sirikal mar gero udi mane onge oyueyo e kar dak ma Buxton, kaunti ma Mombasa, koro dwaro mondo mi omigi ute 184 mane oket tenge ne sirikand kaunti no. Giwacho ni ok ginyal chiwo omenda mane oketi ni gichul jaket mwandu magero ute sirikal go. Kane giloso oko mar utego, jodak go wacho ni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni nonego migi ute dwe mar 11 higa mokalo, nyaka sani onge okang' moro amora mosekawo. Giyie mar chudo mos mos e bwo chenro mar ute mane onge oyueyo ka giwacho ni chudo manyasani midwaro ni gichul jaket mwandu ok ginyal kaluwore kod pek mar uchumi ma pacho ka. Isi ametutetea, lakini viongozi wetu hawakututetea, hawazungumzi kuhusu sisi, wanasema tunaona wivu wale waliolipa, sisi tumeshindwa kulipa, twawaonea wivu. Hakuna mtu anayemwonea wivu. Wewe umtoe mtu katika nyumba alikuwa akikaa kisha useme waona wivu. Hakuna mtu anayeona wivu. Kwa hivyo tunakuomba Governor Mpira Abdul Samad, uko kwako, sisi tuweza kulipa. Sisi tuko tukilipa 1700, 2800. Ushaona uwezo huo tunao, lakini uwezo wa kulipa pesa nyingi nyingi hatuwezi. Ushafahamu kama ule mpango wa serikali unaofanyika, sisi ndo tunataka huo huo mpango wa serikali. Wengine ni madosi watupu. Ushafahamu vipi? Sasa ziko nyumba ambazo zilikuwako za katika ile deal ya developer na county, kuna nyumba 1184 ambazo hizo walikuwa kuwapewe watu wa county. Wewe unakuja in one year wanafaa ni mtu wewe kama mimi niweze kulipa 3 million in one year ndio ni afford hii nyumba. Inawezekanaje? Na ale pale kwa tiketi pale uko unalipa around 3700 shillings for a 2 bedroom house. Sasa mradi kama huu ukiangalia ni vipi the urban poor ataweza kupata nyumba hapa kama hataweza kubadilisha hii mikakati yao vizuri, then itakuwa ni miradi ya mabwenyenye wanachukua nyumba yewe biashara ya Airbnb tu inaendelea tu hapa Mombasa ama mahali kwingine kote. Lakini hata viongozi wetu tunaona kama ndio hajajika vizuri sana na tungependa wapeze kuwajibika. Riwruok mar